bedo nade nyakwaro ngajwang mopogore kod mano nyakwaro ngajwang ne tinende Gavana ma Siagi jalupne weche moko yande wuok kokalo kuom jakom mar ODM Alego Usonga ne chal ka gima winjruok moro onge ka jakom wacho ni jalup gavana ni en tinde owene tich mar somo gazet gi madho cha kende office magi wacho ni mano chal ka gima okoromo ber jogi bende wacho ni ogimora ahinya gi kaka weche osebedo kada je kaunti mano ma Siaya koro gibandho ni wate kin gavana gi jalupne obedi maber mak mana ni gavana gi jalupne pok owuoyo e wachni kado bedo ni mokuom jotend ODM mawuok Alego Usonga osebedo ka gonduru e wach mar wate kin gavana gi jalupne apani ka director mara nyalo yudo clip kada video moro ka weche no bedo tinyalo tugo ne jo piny mondo mi giwinji ing'isa ni pod ok oikore kata kamano pod ipuodhe kod wuok nyakwaro ngajong wana tugni wacha kod friend awe jo Siaya konde saero kamano we friend cha ene mokoro neno gi oko wanang ne wach ni koro sanyiewo Freddy parni sa ochopo mar mondo mi chik losi agene Kipchumba Murkomen ndalo moko no lieko wach moro ka en senator no wunda Jeros den wacho no wundo kanyo senator masani ma Narok bende ndalo moko no buko wachni ni los chik moro County Government Act timne lokruok moro manyalo yie mondo jalup gavana bende obede gi tich moro moyangore e bwo katiba mar piny Kenya kata e bwo chik mondo kigibed mana flower girls katiyo gi dhok machielo achiel kuom gimomiyo senior J oyie mondo achakie ni nikech anie gavana kende pa wane tema achiel Victor ewi penjo nini taluwe penjo moro ni to deputy governors be niga gi manifesto gin gi manifesto nikech gitiyo kanyakla manifesto magin go en mar governor yes koro gin katiba wacho ni gin jokony governor ochalo deputy president o serve duties ni neno ka nchane jatend piny ne omiyo Rigathi Gachagua gik monego be notimo yes imi assignment yes koro katiba ng'iyo gi kaka pea ng'iyo gi kaka gimoro achiel ng'iyo gi kaka office achiel gima duong' mipenjruok ka mondo awene jowetega en ni e keny mane kind governor gi deputy governors gi timore ga nade ibiro yudo ka gin ji ariyo mantie tanda achiel kuom ranyisi to ng'ato yo onget koni ng'ato be yo onget koni nikech siasa man mbele ng'iya ne kuom ranyisi kaka governor Orengo goduol no biro wang' achiel nyegi biro wang' achiel nekech ne ntiere mbi mathoth mar engineer Gumbo e ground koro ne gineno mondo mi kaw ng'ani mondo ket wang' achiel mano bende kaka Magwanga ne okaw moket gi Gladys Wanga ok ni Magwanga gi Gladys Wanga ni ne gin gi vision achiel but the agenda mane ntiere ka en ni mondo mi ne gi win an election koro ka gise win an election ma gise kalaura cha ochalo ng'at ma ochun gi keny koro ng'ato kose chune gi keny ma gise riwa rus mose yud tere kiny kodok kocha eka koro winjo ni kare dhako ni niga gi tik marach kare dichuo ni ntiere kaka ka chiemo ntiere gima koro ka reality wuok koro magi gin gik ma waseneno neno kinde mane Alfred Mutua ne yware governor mare yes Mikael Ruth Odinga yande no oyware gi ranguma maka maranguma chwe wiye onge mago ne waneno an waigu nyoro ne oyware gi Waititu bathe ka kora paro ni penjo to en kinde monego beni wang'ini to role mag deputy governors gi bedo nang'o mondo mi ka gichope office to gin wangi magitimo ke jasome oboke makawuono achiel kuom oboke wacho ni e Siaya kata mana office mar deputy governor ntiere building mopogore gi building manyien manyocha ne oger monego kama governor nitie en otere loka kocha tenen jogi okrom wang' gi wang' to gima duong' ming'iyo ka en jogi oket gi asapea jopiny oyiero gi ka gineno ni Victor kotiyo gi senior J to gidhi nwang'o dongruok ma gidwaro Victor kotiyo gi Rose
to gidhi do dongruok ma gidwaro. Koro aparo ni weche mag siasa ma samoro bende nitiere, ma samoro ng'ato ng'iyo ni ng'ani kowene thuolo to nyaka di wiye, nikech kok onda wiye matin to samoro nyalo loyo ng'at mang'iye. Ire komano aneno ka saa ringo matek mokalo. Rosi kora duogo ire Siaya County Thum this year. Siaya Kababa Siaya Kababa. County namba 441. Iro kamano. Ano parana adok fault Gavana Masani. Nikech Gavana Masani, James Orengo wakili, iluongo ni working constitution. Ne ni e Senate for 10 years. Shida ma wuok Siaya ni kanitiere no chakore 2013. To no chakre gi county ma Embu. Impeachment mar Martin Wambora kano bire Senate. Bura ni no bedo maduong' kabisa nikech ni penjo niya, why impeach governor? Deputy ne ni dak be waket ka deputy no otimango deputy ne luongo ni Doro Tinditi. Makane Halwale ndalogo governor makaka senator makaka mega ene mane chairman selection committee mane inquire into the affairs mag Embu. Mane giwacho maber ni kae koro waido ka governor okoso. To deputy mare manyiso ni chik wacho ni kinyiedho governor oko to deputy kao. To jogi to yer ticket achiel. Manyiso ni ka governor okoso, deputy bonego benang'owa nigi responsibility. But kaka nitiere nke chik ma wan godo sani onge role momiyo deputy kaka chik maduong' omiyo deputy president roles. Kama deputy president nyalo ng'iyo miwacho ni principal assistant to the president. Mar deputy governor ni onge. Koro kae mane shido chako mane jo kana nyisi ni Murkomen nowacho mokelo gimiluongo ni legislative proposal. Mano wacho ni koro kaka waneno gik matimre tingeni mano timore kane wa impeachment mar deputy Bernard Kiala Mama Chakos okele Senate. Mano senindo Otieno Kajwang' no wacho negi maber ni governor gi deputy ne are tied in the hip. Mokinyal golo. Koro kudwaro mano to nyaka mokwongo udefine roles mag deputy. Ka deputy biro. Mok ni kodonjo to do bedo kumadho chae e office kanyo baso gichako gwandre gi governor. Koro mane kama ne rem ni nitiere nikech mate en gima pod dhi mbele nikech ngeni sama governor gi deputy gore ngeni deputy is a heartbeat away. Kendo iwacho ni they should not be a power vacuum. Manyiso ni kata governor ko wacho no wuok e office sani dakika no kata kapoko penjo ni no wuok nang'o deputy osetima ng'owa ochamo muma. Koro en ng'ama rito ndalo moko Sonko no wacho ni okadwa deputy nikech kaketo deputy tang'eni kiny gibro nyiedha oko. Koro kanye ma wantiere chik mane oko ketcha ema duoko wakanyo nikech kata sani ka governor okoso tiwacho mana ni en governor yete ticket to ne gibiro jadi jariyo kamo miyo jogi gore nikech sami go gini iluongo nang'o igo calculation mar ni deputy mane mikao ingeni okwang'iga ng'ama governor dhi tiyogo ing'iyo ni en deputy ma wuok kuma population ng'eny madhi kelo mboro en namba mar kura ma kanyo koro iyudo ka deputy mobiro ok no biro no qualify ne gin pair manya tiyo ting'iyo ni kakawe oganda ni to kura maka dhi biro lock block itiyo kode kikala ora JB Jolego songo moke ng'ato nyawo sim radio wacho ni ka jolego songo moke kamano jo Ugunja jo Ugenya jo Rarieda video game to bro wachamo nikech giwacho ni gni 10 nyo rasanga manyo tiyo ne tiyo to lodho. Ero kamano VOJ gima Rose gi Fredo sewacho adwa medo matin. Jalup governor iero kimanyo godo kura en mnangas en manangas ko kawi ni jalup nyaki ng'e ni mnangas nikech kwang'eyo Migori deputy mar Ochelo no yiere nikech kuch jomage Kuria kwa biro Homa Bay wangano mi magwanga nikech ang'o kuch jomage the rachiwonyo jo konyango rabar kibiro Kisumu Owili no mi nyongo deputy nango nyaka factor Siaya Orengo no mi oduol nango Lego songa so kind deputy gimokuongo nyaking'e ni gimomiyo and again most deputies gi okni gi struggle ga ni giyudo
iketogi. Onge ng'ama di wuok ni en ni koro ni nogore moyudo kom mar deputy. En ga put majibeti kone VOJ ni ber. Fred ni fedo kwa par. So onge teko ma en godo sama en office. Tarik 30 higa mokalo dwe mar 8 na wacho ni to en ang'o momiyo deputy governors osiko liere bath governors ka gima gin kibede governor. Gionge tich ma degiti. Jomoko nodonjore koda inbox nikech ndalo no en magwanga gi wanga ne wuotho together to duol gorengo kane gi achamo muma. Gima omiyo na wacho kamano ne nikech kokimiyo deputy tich nikete CCM mar gimora mora ma en geje to bro chandi nikech kodonjo office to madho chae to just procurement ma en good office ka ong'iewo tenders mane tije to contract ni to umiyo ng'ani nang'o nokelo nwang'o en to ma pending bill ni en udwa chule nang'o ng'ani nyotimo ni otimo hala go office mane tije otimo hala go office. So governor Mariek nyaka mi deputy mare teach. Mikone ni in CC mar agriculture. Ringi dhingi puoth. In CC mar roads. Dhingi kaka ndeche ipayo. Nikech kiwe office. Maonge teach ma substance nikone principal deputy to the governor and will work as directed by the governor. Mano ja ohala. So gimatimore sia en nikech ni the failure mar Orengo to miyo duol gima substantive motimo. Jei bonyo jogi oling'si, jeri ogi oling'si. Jakom mar ODM Alego Usonga ema ogonduru ni. Chodonga nyaka isang'ate mondo. Wawacho ka ni gik maron Cheriot wacho ne wi media to Rigathi Gachagua wacho wi media wuon guok en. Oling'ti. Boisenjo koloso. So mondo jo Alego Usonga wache ni tinde gineno duol kadok dala to idha pik. Ok ni gineno. Ukone gini dhiuru ulosi une makundoso to un giteko an wuodu. Kudhi uwacho to ne giteko an ka wacho tibro kona timang'o. So nyaka ng'i tij deputy governor ni maler nikech ok en kata Siaya kende. Kuonde moko gi belwenje gi nitiere nikech samindiko ji to ng'ato biro gi list ne. Kericho no wuok ka deputy governor koni no chike no bro kelo ji 4 to koro sani oyier ji ka onge. Kata kaka mega nitiere lwenje mang'eny ma piny en mna moko poko wuok. But lweny mar governor gi deputy mare en lweny mosiko so long as tij deputy governor okobedo clear ni ma tich mang'ani nyaka. Erokamano. Dewa dhi nyime nyakora Mgajwang' nikech achiel kuom weche maber nonego bed ni wawacho en wach mar arita kwe ma sani jatend migawo mochung' ne chenro